nyaka ne piny Kenya yudi jatend piny mar abich odiochieng' tarik 13 dwe mar 9 2022 jatend piny William Ruto nochamo muma mar donjo e apisi kaka jatend piny mar abich mar piny Kenya. Kawuono en tarik 15 dwe mar 9 2024, nyiso ni koro en higni 2 gi ndalo 2 nyaka ne Ruto ting' muma ka nowacho ni ka keta piny ni to lokruok nyaka nen. Bende lokruok oseneno nyaka Ramogi koso pek pod dhi mbele. Twak marwa makawuono e ratil menyo piny owacho mar William Ruto higni 2 nyaka ne gidonje e telo. Machiegni an ka kod yawuot luo ma bende osebiro, ne wabedo kod gi thuolo mokalo chien kocha kane wagomba kaka to bende awinjo kawacho ni ne ber ni koro sani wan e sirikand ni. Jal mane wacha ang' ne wache malong'o nyaka Ramogi nikech paro nitiere mopogore kuwuok kuom ng'at machielo bende ma wan kod e studio ka. An kod kanon wakili janon siasa jasiasa Ambroso Eda machiegni. Erokamano ahinya ni kwa Ramogi kamoro mano nitie so ni Ruto paki ageno ni ubet winjo Ramogi bende wikoru maber ngima ne udhi e kanisa kendo Nyasaye ritou kata tek. Erokamano batha ka bende an kod Woodgame Buka Omole Ngesa kendo jalup jatend duond bura mar Communist Party of Kenya CPK machiegni ahinya Buka. Erokamano mathoth Batti kendo dwoko erokamano ni nyikwa Ramogi manosesudo machiegni mondo giwinje twak makawuono kwa goyo kogno sirikal mar wuon piny mar William Samoei Ruto. Penjo ma wabiro penjo studio kani kumi betie kanyakwa Ramogi kanyo bende sirikal Ruto ni osemaki kosena ena weche manono miwacho oya e wang' liech ka. Kadi bedi ni riwri koda kamoro achiel iwachna ni to nyakwa Ramogi kumi betie dalano e game kanyo be Ruto osemulie mane penjo. Penjo ma Buka osepenjo no kanon. Yes. Higni 2. Yes. Yiero watimo higni 5. Yes. Higni 2 koro iwakwano. Yes. Wadongi kane en buk to koro wadongi nya iti 3. Yes. Ite mar 3 to en mar siasa ma idonjo godo e yiero machielo. Nyiso ni wadongi higni 2 mongirore kochakore gi sama oloseni. Higa mar 3 ma koro owueno to en mar go siasa campaign gi timo achiel 2 3 mipango godo yiero machielo. Yes. Ini wuon rang'iny mar 10. Yes. Inyalo keto tend William Ruto e adi? Rang'iny mar 10 kaluwore gi gik mang'eyo. Yes. Nitie king'iyo number 1 gik moluongo ni basic needs. King'iyo tegno mar economy. Mar ochumi, yes. Mar ochumi. Tanyalo miyo gi between 60 gi 70 ewi 100. Koro mano en 7 ewi 10 kata 6 ewi 10. Yes. Okay. Nitie moko ma king'iyo to duogo piny. Nitie moko ma king'iyo to bodhi malo. Koro luwore gi yes, luwore gi gima for instance political genius. Yani adabra kadabra makata wiche tek. Watu with everybody. Kendo kuro sani omole gi communists. Wajo gi machielo nikech ogaji gi. So luwore gi giming'iyo inono maska luwore gi question mupenji. All right. Omole. Ini miya di ewi 10. What's goyo chamo nono? No. Sufuri. Sufuri. Chamo nono. Gima nyalo yie gi okil kae ni kok siasa migoyo mang'eny gi paro ni riek malo jowadu. Mano to nyalo bede ne nyalo yude max. Lakini kiwacho gerruok mar adiera nikech mokuongo kin ker mar piny gi pachi duto te. Yes. Nitie teko ma jopiny omiyi e yor chike. Wakili bong'eyo ni e chike ma Kenya 2010 constitution ema kelo miyo ker mar Kenya President William Samoei Ruto bedo jatelo e Kenya kae. Koro kinyal ng'isa ni nisebedo ker tiseketho chike manoru akie telo maloyo di 60 gi wiye. Ma en ng'at monego bedi ni ok onego bedi telo ne piny. Achiel kuom chike moseketh gin mage. Mokuongo kane ker oyudo teko mokuongo. Odhi oketho chik mokuongo mar Political Parties Act
mane chiwo ni ng'ata ng'ata moyier e chama mora mora onego bedi ni kedo e weche mag chamano e yor lejiko kocha. Nineno ka Ker William Samoei Ruto kowuok to otiyo gi yore mag njorya e yudo jolos chikego mondo bed ka achiel kode e weche mag loso sirikal mar Kenya Kwanza. Mano mana achiel. Mar ariyo en ni kata chike manokal higa 2023 e weche mawacho ni yore mag manyo pesa ma gi dho ngere iluongo ni Finance Bill 2023 bende sani iluongo ni higa achiel mokalo e kot mamalo noseng'ado ni 2023 Finance Bill no kolose yo makare kaluwore gi chike mantie Kenya ka wachno nitie sani e Supreme Court masani. Mar adek kirango weche mag tiyo gi ogul mama e yore mag kitayo weche mag ojande ma owuok mang'anyo e yore mag manyo ratiro margi. Inyalo yudo ni sirikand Ker William Samoei Ruto ni emosenege nyithindo mang'eny moloyo tiyo gi weche mag magina gi ogul mama e piny ka Koro anyalo dhi mbele kata kirango weche mag iluongo ni uso weche mag mwandu mag jopiny gi dho ngere iluongo ni privatization. En ng'at mokwongo mano golo teko mar privatization e commission moro miluongo ni Privatization Commission botero e department moro achiel mana mar CS manyalo bedo gi rieko mar uso mwandu mag jopiny. Koro gima temo wacho ni Ker William Samoei Ruto ok onego bed ni bedo ker mar Kenya nikech chike manokete e bedo ker mar Kenya ema chutho sani otimo nade ogoyo piny e weche ma kamago ok wanyalo wacho ni en ng'at mosekonyo piny. Kirango weche mag economy ma okil otayo ni chan Ker William Samoei Ruto nochako ni en odwaro miyo ji pesa mag ahola e yore midendo ni hustler fund mondo ger vijana ginyalo ga hole 100, 200, 3, 5 gius go njugu e kor Nairobi ka mondo giyud go iluongo ni employment. Oyo mpango no dhi botimro nade omodho pi ma ok wanyalo wacho ni kata kwa audit hustler fund ni bede nitie rawera moro achiel kata ariyo manokawo ahola no mapod dhi mbele goyo ohala e weche manyalo konyo ang'ono manyalo konye e weche mag chulo ang'ono gik gimoro amora mag konyruok kaka weche mag ang'ono mag dak. Kirango sani koro Ker loth ni e pinje maoko kowacho ni en odhi Canada kucha ni en odhi iluongo ni French kucha ni ondiko gik moko mondo kow jo Kenya odhi oti oko kar mondo bedie nonyalo loso weche mag gero kambe e Kenya ka mondo ndik vijande. En kendo waonge daktache mathiedhowa ka, waonge nurses ma konyowa e osiptandewa ka lakini en oneno gi riekone matin no ni onyalo golo ji e Kenya ka mondo dhi ang'ono odhi oko mondo oti oko mondo koyud pesa mar dola miluongo ni foreign currency. Koro e weche mag policies mag Kenya Kwanza gin policies molok upside down mok nyal konyo jodalawa ma Kenya ka in fact policies go konyo mana jok maoko in terms of development country. Koro kwanyalo wacho ni Ker osekedo ne economy mar Kenya ka mondo bedie manyalo rito ngima mar dhano mar adier. All right. Wakili winjo. Oloso dakika par. Koro koro grumia thuolo mondo ice gima sirkal osetimo. Okay. Then I refute gik mowachogo. Number 1. Kane president odonje telo ka waloso basics. Yes. Mogo, kuon, ugalai, ugali, mogo kilo 2 ne en siling 250 gi 50 kuonde moko en 260. Sama walose ni kawuono oyudore nyaka gi siling 99 kidhi to yiero mok ma yudo 99 kilo adi kilo 2 duka mane
kata kede na eva sawa ana wuon kata nyoro nyanyeo sama biro kabene jaka asa tin ke jangen ubiro pengo nike jokudwa sirikal Ruto koro ji pengo miyo thuolo 10 minutes mara reyo ana penjo ka pengo yes samoro uno kunyeo gik moko wuoro mna mono unukaw ne unchuo man malo akoni ni kidhi e supermarket nitie mogo bar 99 shillings remember ni sama loso kada loso be kaka pasta mara ngele kan koro jo Kristo be nitie mang'eya kod jadolo riambo. So number 2, sukari samwa losen diere cha sukari kila packet mar kila bich no dhi chiegni siling 1,100 samwa losen kila bich en siling 600 kuonde moko gi 20 kuonde moko gi 10 kamano oduogo piny that level. Ang'o mane otimore? Gima nowache mambo matatu oligarchs agak mamako the sugar sector moko no dad lwetgi president no dad mana thuon moko ni ka to wanie kod golweti masukari duogo piny. Mar adek en mor chiedo samul michielo go chiemo sama nodonje telo gi samo duogo sani be oduogo piny complete. Mar abich ma affect the economy generally and the cost mar oil fuel mafuta diesel petrol they check it has gone down tremendously despite the end giminyeo internationally. Mara uchiel gimaduong' manyocho ng'iewa gi ng'ong were gi communist party joma dwaro free things gidwaro ni ka en gi low eka par tipogo ne ji gimaduong' manyocho face this country at economic level mateka ahinya ne chulo Eurobond manyaka jorieko moko nokawo nyaka dola mopando motim ang'owa kuom maber gi good management. Eurobond nochul ma the economy oyueni. How do you know the economy you in your stability mar the dollar? Ne ochopo kama the dollar no the mochopo selling $1 170 shillings. Sani en 128 129 angeno kia. Mano ngiso the health king you give the period. Buka nyalo biro ne kia bechi dollar into the ngi chendo ma China donge kungo. Buka onge dollar account. Gen joma ka gine to gine pizza mi wacho mano en ka okay watie ki ka daga ba. Lakini okay ya ebuka watie ki ma ogen communism ma ogen Russia ma en lakini okay kiwacho weche mamaka to kendo nyaka koro ibedni wamino wach eyo makare mar kelo rieko manyien ni jopiny kaka nyikwa Ramogi nyalo dhi mbele lakini kiwacho weche mag buka kia dola watieki ma communist party kia neno kale watieki koro kingi economy tiyudo ka the dollar and the foreign exchange is stable. Mano and good management notwithstanding mo kinyalo wacho ni buka wacho ni sirikal no kao sale of privatization commission otere ministry privatization issues mano get under an act of parliament ema in their own wisdom gine mag decide ne ma wadwaro kama omiyo king'iyo generally gik momata economy ka ma affect mwananchi te wacho na sama ne Ruto kawo telo kichopo nyaka sani nitie yweyo e gik moko gimachielo ma Major Milestone ma pod gik moko ariyo ma Major Milestone ma pod ji ywaka to ok ong'eyo en number 1 en yo manyien mar chulo osiptal. Chik mobiro manyien opoge ma joma nigi tuoche kaka madongo kaka cancer, diabetes, ma life go geno kete ma pesa ibiro gole treasury minyiewo go yath mithiedho go joge. Kae nitie ma ji contribute, kae nitie jomok nyal opoge maber ene gimoro kobiro gini rach gini ok wadwar machielo mobiro malongo ma bende aneno ka ji pingo ta konto jogo pingo gima kia en funding model michulo nego nyithinde university. Model machon majile ogina ni eni woodweda
giwuodo chieng' ma nyocha somo mana local primary makata uniform onge go ka gichopo university timiyogi pesa marom. Funding model sano biro ya ne ka nyathini odhi banda school primary nyaka second banda school kuri chule million kata sendandu story million are to kidhi university tikoni ni winjo ndiek koro in to chulia 60,000 mondo jathino bet sustain to wuod kwaru manowe mayatime gwencha en tikone ni donje band 1 mibiro mi selling 60,000 mondo ibe kikidag modhiera henya diere mane wasomo University of Nairobi ne mi boom alphabet pare kan mi alphabet 1989 alfuka imi go der yega koro ne onge ngamodhier gi ngamomi to lakini sani jo mwandu okaw gimiluongo ni the narrative they are picked it magi konje ni gini rach kabisa nikech gidware gine magbe ginge wajumbe gin magi nge MCS gin magi euro bursaries gin magi euro ka to gichako ni gini rach moko ni gben wawinjo so gigi teke ngeyoge there has been good movement our small economy jo communist madwaro free things mok neber gin gidwaro gik mipogo nono. Okay, all right, ingene onego bed ne walaro na jopiny yes gik maradiera mokwongo wasebedo kwa wacho chutho ni sirikand William Samoei Ruto ni yes gi jok mapake kako kil kama bende makonyowa timo tich mar kelo ji mondo dhi ng'anyo nikech miriambo mathoth miwacho mokwongo weche mag ngima dhano kata yore mag manyo wach mag thieth kata kuma advocate wuoke wuon luongo ni the general Greater Western Kenya tho osemedore nyaka ne higni 3 mokalo tho osemedore kuno tho ok ni tho mok nyal geng' tho minyalo geng' osemedore gi atamalo 35 iwinjo koro kagi nyalo biro e wang' liech kama to en wach mag nuoyo miriambo to jopiny jok modak Siaya ka ong'eyo maber ni kagi dhi osiptal ma Siaya to tho siko kodgi jok mantie Kisumo makata nitie Kisumo osiptal marango TV kawuono ong'eyo ni kionge pesa to kata kidhi weche mag yeng'o nyaka goli oko mondo idhi many pesa kimanye yath kata gik mitimangon idwa yang'igo koro weche miwacho ni inyalo wuoyo weche mag TV lakini adiera mar dhano jok mobet piny dala wa kocha ka onego bed ni kik mondo kil chwak mirima margi kindi giwuogo oko gidhi ng'anyo kendo giwach ni ker masane ne osemayo gi to kendo dhi e TV kendo ndiko jomoko matimro nade mag timangon madhi wacho miriambo nikech weche mag thieth e Kenya ka onge kabisa wach makore wacho mag in fact ang'eni nitie ng'anyo mar tipo mar jok manitie e mbalariany university students gikedo gi weche mag chulo fees a new funding model ma President William Samoei Ruto keloni mero ni nyathi owuok mindine dala wakache gweng to kobire university kane onge band 1 onge band 2 onge band 3 in fact entie band 4 to e band 4 no daye mokile Nairobi ka okil makoro tayo madendo wach ka osomo nono moko chulo kata siling adi achiel sani to koro nyithindo mawuok e kor gwenge mawuok e kor gwenge ma Kisumo kumae ikone mawuok ang'ono Homa Bay okwamo Nairobi ka nyithindo gi kowinjo kakore wacho weche miwacho TV ka ni sirikand Ruto okelo the new funding model makonyogi donge mere mang nogogi koro gima temo wacho ni weche mag ahola wawe kuondo jopiny William Samoei Ruto holo moloyo higni 2 mosebetigi in fact holo ma pesa michulo makore wacho mar IMF and World Bank makore winje wacho ni yes holo pesa malomadi Uhuru Kenyatta pesa mane Uhuru Kenyatta holo in 5 years Ruto holo more than that in less than 3 years koro gima wacho ni jatelo masani matayo piny gi Kenya Kwanza government ok nyal konyo piny
nikech gimoro amora mose mule lwete oseluar gimiwacho ni parliament ma chako go mokwongo mokilo wacho kisekawo parliament ikawo jok monego bed ni dhi mino wach e yore manyalo konyo piny ikawo iketo kori donge nyocha iwacho wach finance bill ka donge nitie wabunge manowuok oko bo wacho na jopiny ni oyo wano kwa mino wach e yo makare e wach mar finance bill 2024 in fact negi wacho ni nogwel gi egon a house on the hill no gwel gi ni state house kucha gima notimre state kuno nok nen gomba kamar konyo piny ni pesa moro bende di bede manowuotho kuno magi joge mawacho no ngono e weche mag finance bill koro gima nyalo lero ne jopiny ni weche mag thoro miriambo ma jo Kenya kwanza osaswago e kinde mag gombaka e gine wang' liech kama onego gibedie ni ginyalo wacho adiera nikech kata mogo miwacho masling prochikoni mogo ne yude kanye misepenjo wacho ni yude Naivas ka samo wacho kamano to kidhi imanyo mogo miwacho ni beche ne piny no to onge koro gima nyalo panyo to okilgi ukonyo ker kose un udhi moko mach mondo ker timnade olielo rum nikech jok miwacho ni odhi manyo mogo gi ema ne gidhi manyo mogo minok giyudo pesa miwacho koro kik mondo wadhi gi weche mag ang'ono mag wacho miriambo mathoth and then weche ariyo ma winjo ke mano to wach mano is about my personal in fact an attack on my personal kinyalo bire TV to wacho ni buka gini dwaro ni mondo mwandu opog nono nikech gin Communist Party of Kenya mokwongo okilo nego beno se somo gima communism en ni jotich matek yudo mwandu e ratiro margi to jok mokti matek magin gidwaro mana bedi office golf emigoyo ti sign check ni oyo mwandu dhi ne jotich machiego kinyi mondo kel ang'on okel mwandu no koro mano nego beno ng'eyo mar ariyo wacho ni buka koro onge dollar account kata nitie dollar account jo Kenya ng'eny ma onge dollar account kochuro nyaka ibed gi dollar account mondo iwe ne jopiny in dalau kacha joma ji adi mantie gi dollar account onge koro mamia wacho ni okinyal bire TV to wacho ni things ni buka onge dollar account koro dollar dhi malo nyaka piny teko mar dollar wang'i kuma wuoki kane wan gi janja wed mawuok e lweny migoyo Sudan donge neno mana Kibaki ne pesa wuok Somali kelo ka to tego dollar sani pesa wuok kanye ok Sudan kuma igoyo lwencha ema tego ang'ono ema tego dollar ka but onge economy mar ingo kende ma Kenya kwanza osekelo manyalo wacho ni emotego dollar kanya ka wakili nigi wacho we aduokie tie moko ma jo communist gi wacho that is very sad ka ng'ato wacho ni ji tho atamalo 35 kikete simple wacho ni ka en gi ji 10 to ji 4 tho ka en gi ji 1 million to 400,000 are dying wacho simple. Now, mano would be a pandemic proportions. Tena ena ni mondi bilo si TV mondo donor money or chwer iwacho gik ma alarmists. Desire the people of Kenya makata corona no kunego chiko mano. Gimi wacho man new funding model. Magi manyien makore kadwa chako tiyo. Nikech machon mare NHIF nenore ni agak makwelo mabende keto gik mafek osedonje mang'eny to bende iyudo ni oriwo ji te makata in gi lifelong disease kata in gi tuo ma let's say diabetes to riwi gi ng'ata tek ni golo koro chik manyien mokalo kalne joma nigi tuoche ma lifelong gi medicine gang'o nitie category ma pesa wuok e treasury iketo to gina then nitie category mar joma yuto gene malo chulo mang'eny moloyo joma yuto gene piny kae nitie category machalo kaka national health insurance mae gima wacho no ber wateme uru onyalo improve olose model mar other countries kaka Cuba mabende nigi one of the best medical gine omiyo ka ng'ato wacho mano olose gimokia wach mogo gang'o mawacho magi gik ma basic mana wuona nyia ana wuona dhi supermarket tineno tikono okay kama wantie ok wawach ni gisebedo walala all the time to wacho ni nitie areas ma wan bende nyaka obed kama ka to good movement obede ka to nitie makoso nego wadog chien funding model miwinjo wacho ano ka somo nono ano miya loan higher education loans board na chulo 60,000 boom no nen ga loan
ne dhi ti sign loan ka chief. Loan ne mwawacho sani nikech nyithindo ng'eny. Joma nyalo chulo manyicho tero nyithindgi academy ma pod nitie. Kidhi university chula. Okay. To ng'ama onge pesa manyo onge go, omiye pesa ma onyalo dak go, to miye monyalo ge. To manyi jorieko ma tiyo gi donors. Biro ka to gajo. Okay. Yes. Awinjo ka musechope. Wakili kachiel kod buka. Yes. Achiel kuom gik ma noywa sirikal ni kano chako donjo telo ne wach mar ng'anyo. Yes. Ma bende ne orocho chenro mag ohala ma pile ka pile. Joma ng'eny noloro mak samoro chumi nok nyalo donjo kaka ne ji paro. Yes. Ochako duogo kendo manyocha chien ka. Ng'anyo machielo chako timore. Ma waneno gik motimore. Yes. E ng'anyo gi nitiere gik moko miwacho ni jomoko imako kata ing'wano gi thuon. Yes. Ilal go ndalo moko kuom ranyisi kaso bang'e yudo gi ka gin e tesendo bila moro kata ipo ka ng'ato we. Yes. Jatend piny William Ruto ka wuoyo to wacho ni never again in my government. Yes. Mano ne duonde, never again in my government. Ma obila magwa ibiro tigo e chopo dwaro mar ng'ato mar weche mag siasa. Yes. Kata ethnic magalagala, kata hinyruok magalagala. Yes. E weche mag arita gi kwe mar oganda, nikech mai kama ng'iye, piny Kenya osetimo nade higni 2 koro wadonje sani. E weche mag kwe, arita mar oganda bende. Nikech magi bende otenore kod weche mag uchumi achiel kachiel. Yes, wakili. Erokamano. Kama Kenya dhiye wayiengo Kenya, freedoms medore. Wan ne wadongo, an awuon moyo tera Nyati House. Kiting'o badi multi-party tiko ni biro ng'ado lwedo achiel. Omiyo wasechopo, wago okang' mamalo mwachopo. Kama wanyalo luongo ng'anyo, to ji dhi e ng'anyo. Kuom marach nitie joma ka gidhi e ng'anyo to gidwa majo wadgi to gidwa ketho gik moko. Ema miyo ka ng'ato wan wadhi wang'o parliament. Wan wadhi wang'o state house. Mago duto kata joma osetelo no position obed Honorable Raila Odinga, Orengo, obed ng'awa gire. Higni gi te nyaka ne diere multi-party kane pod onge. Gik miwang'o, national monuments miwang'o, ne onge dho jatelo moramo. Ne en ane Moi must go. Mana kaka wanyalo wacho ni Ruto must go. Mano to no wadhi wang'o ma. Wan gi joma bende pod nigi gimiluongo ni old mentality machon. En obila to kone kaka inyalo ng'anyo e ndara. Pok ong'eyo ni Kenya olokore, waseyawo space ma ng'anyo no en gima official minyalo ng'anyo ma ketho gir ng'ato. Ti ng'anya mimikwer pesa na kweri to be owe baro wiwa tidoge odi tinindo mos. Jogo dwaro retraining. Onge ng'ama onego bed ni mako, odwa ni komaki to chik dwaro ni teri e kot, koko teri kot timnad tiweyi. To ng'ama odhi e ng'anyo moko wang'o gir ng'ato to koketho gir ng'ato. En mana ng'ama express tabu mare. Ok onego bed ni obedo kidnapped, ok onego bed ni ilal kode. Onego bed ni irestrain. Kose restrain mondo kik oketh ratiro mag jomoko to wadhi. Koro mae iluongo gi kisungu ni teething problems. Pod we are increasing. So ka president nowacho statement nowacho statement maber. Makoro wacho ni joma mako jowadgi to loro negi outside the law. Matiere negi pingo president. To wabe gi pingo ratiro marwa. To nikech gin gi old mentality aparo ni gibiro chiewo. Moko be biro riembo. To ji bende mang'anyo bende kik wati gi ng'anyo kaka winjo koro mulo siko kani ni ni ke obiro ng'anyo ok ng'anyo ken weapon ma iloko go sirikal ka sirikal rach to kone wariti in the next 2 years out mane kaka onyalo loko marwane to be kwa ero no wadwaro chaos ne mwadgine to en bende waseneno pinje manigi chaos go kuri en yiero marwa nikech majority rules so gibade president wacho correct kida kwayo joma ni otimore kaka nowacho nitie joma wacho ni nitie jomoko modak e paro machon. Okay. Gin gidak e paro machon ma ko neni ki ng'anyo to koni ng'anyo nadu ne ng'ama nigi duol mar kwe joma odak e paro machon go. Iwinjo president riembo bas. Let us be fair. Oriembo bas. To bas ni oting'o Moi nowacho noting'o pickpocket, to ting'o ng'owa, to ting'o jomo be exaggerate kumule ni jo communist bende. Mama dwa ni oriembo bas nono. Pok wandu nono bendo ting'o. So kaka headmaster to nitie joma nyaka puonjre lokre be.
Okay. All right. Buka. Gima temolero. Madoro ni point mondo chopi. En ni penjo, mani penjo kill. Ni sirikand William Ruto ni. Bende onego ji e tok chik. Mane penjo monego bende waduoko sani. Ni bende nitie nyithi Kenya kai mose negi gobila to pok oyudo resruok e sirikand William Samoei Ruto. Kadi bedi ni nitie jok mane odhi e ng'anyo koting'o mana bendera mar Kenya gi firimbi gi pi. Ne polisi onego gi nang'o. Mane gima Kenya kwanza onego bed ni wachonwa e yo maler. Nito nek matimore oyaye ma pile pile. Ng'ato makama oyud kotho kacha. Weche gi ker ok ne, makata ker biro e TV to wachonwa ni nyathi moro nogo bunde di biriyo. To nyathino ni pod ngima wuotho. Samoro nyaka wabed jok mogeno ngima mar dhano. Kik wabedi ni koro kwase bet ni wan koro wanyalo ga bedo but ker. To samoro kil kama be yude gimoro obane matin. Koro wito jodala gi. Ngima mar jomodhiero kotima nade? Okilo chune ratiro owacho kalore. Okilo nego bed no chung ne ratiro, lakini chung mare sani mar chungi Kenya kwanza. En ni ratiro mare en mar mibadhi. Ng'amo chungi Kenya kwanza samo wueni. Moko nganyalo wacho ni okilo wacho ni buka gi ja Kenya mora ka ni wan wanyalo chunge odwa. Ni wan wahero ng'anyo. Ni ng'anyo mitnwa maratari, moko wanyal bete dala. Ok wadhi ga ng'anyo ni ng'anyo no ema dwaro kata nonyuolo ni wan jo ng'anyo kaka odwa kiteno. Mana chae mar jo matimre nade? Mar jo dhiere piny ka. Jok mochung' gokinyi kadhi ng'anyo, gidhi ng'anyo nikech gima gichame ot onge. Ber mondo polisi onegi gi kacha mondo kik githo ang'ono e ot. Wadhi ng'anyo nikech wan gi nyathi matuo monego bed wachulo ne ang'ono thieth to kwanyal chulo. Wadhi ng'anyo nikech dhako nyuol e ot kuom watu onge pesa. Mane momi wadhi ng'anyo? Ok wadhi ng'anyo ni ng'anyo ber wadwaro kawo okombe ni ng'ato moro ang' nonewa kaka koro iwacho no. Mano en achaye ma jomoko moko ariyo adek kamoro wacho ni yawuoyi moko kata ni jo Kenya ka e ochungo kinye gipango ng'anyo. Ng'ata mane wuok go mane romo ge street ka ng'anyo ne nitie gi weche mag ng'anyo kata jo digital content mane nitie ge street donge ne wacho ni wan ok wadwar ni mondo pewa e weche yuto mwayudo nikech onge tich e Kenya ka wasema ng'ono wadhi e TikTok mondo walos pesa ng'o miyo ker dwaro ng'ono dwa mayewa pesa. Kani wawacho weche mag nek okil kia ni kware kacha na wayudo jok mong'odi bo sinj kama boro wakia ng'ono e gunia no mak ng'ama nishe ng'ama no maki donge makendo no wacho no rengo station do bila me wacho mar gigirino donga be aseni andak na ringi e kanyo mangat mano wacho no maki ibe nin gi paro mar ringo wacho ni ng'amose tue wacho ni kai intie gi thuolo mar ringo e weche makama donge nyalo ringo i wacho ni chiuro example gini mbe ni wacho ni to ng'ama nigi paro mar ringo kuma na wacho ni e kuma na sebetie gigiri kacha onge kuma na nyalo wuoke go na ringi ere kaka ng'at momaki mose nego jitara mi wacho nego jitara gi ok wacho ni sirikal ok wanyalo wacho ni sirikal onego ji bende ok wanyalo wacho ni sirikal ok onego ji but sirikal donge mwamiyo pesa mondo rit kwe. Ok wacho ni oyo buka nonegi lakini ok nonegi sirikal ng'ane awakili weda nonegi lakini ok wacho ng'ama onego to ok wacho ni gine maginego nikech gine magin gi teko mar kelo ng'ono marito kwe mar oganda. Kani wacho weche mag koro iwacho Githurai masaka manotimore ka gotieno tulu sirikal onego ji mang'eny kabisa Ongata Rongai sirikal onego ji mang'eny kabisa. Waseyude kata ni wakili moko mobet gi machiegni gi ker obedie piny olose kata commission mono to nyithinda di manotho gi Ruto nowacho ni bro keti ilongo na pesa moro mondo watim kata restorative justice mondo chul jogi pesa ni ere koro ena ni kochiwo gokinyi tithoro miriambo tiwacho ni ang'ono ni bro tim Dimado adwoko. Yes. Buka has personally attacked me. Koro waleri Buka. And I joined the University of Nairobi as one of the best students in 1989 to study law. I worked with honors in 1992. I better admitted as an advocate 90.
5 misara matin mana jako chaman siling alfa par ka bereyo wijo wajo iwi njamera diere go Ruto is only 2 years in government isebe do ja serikal nyaka ne yarom kodi higa mar 2003 ma ine go gamana siasa mar ngon mar bundi e serikal kabora mono ok nya wacho ni ano kange 2003 kana student let me explain that because that's a personal attack. Nitie jo moko ma their own lives kaka mari they have not achieved anything. Ni yudo marks matin in school. Order. Moko go weda kia. Ana somo engineering in fact. Weda. Okana ana ngaporo mo go. You see when you call ya, so when he calls me, I'll tell him. Oh, you like the marks matin. No. Yes. Kesa marks matin to communism. Order. Kore paro ni ngata mineno ma successful. 20 years serikali. Honorable Ruto president 2003 ne inkanyo. 2007 ne inkanyo. 2013 ne inkanyo. Onge chien mese pengo serikali marengo. Momi okijiki ne momi iri ambo. E momi iri won personally. Ido aru gik mabedo distributed. Tiketi buka. Yes. Watie kuru. Wangi kama penyo chope kama no we mar nkech ma ratiro mar japiny. Ma wacho to koro buko donji gima personal nikech he is struggling in life. Koro gin gidwaro ng'anyo kaka what you serve kama wachope jok mo wuoyo go bende ma struggle in life monego be nine mi convince gi mondo gi indo giseyeri indo gisego siasa kuja bire makoro sani ok nyakira dhi dalau. In fact, kibet kati lothi mana kar ka serikal sani di chop kada dalau wede Dinti hini sela bulumane misete muchu isete do green chuchu ni chuni te muchu gangon buka ngene walo ni kecha people like that we go japiny udwa winjo gima serikal osetimo watie kuru mondo wang'eni to serikal konyo gi yo machalo nade nikech mae gima wach mar somo wabro chieng' wadwaro tich ka ng'ato atak somba nikech sombe orem to nyaka lerni wach mar okil winjo bed ni chedo ne ratiro mar oganda apani kanyo watieko koro ka watieko ang'o ma japiny winjo bed ni geno kuom serikali watieka tika uru gi wachno en ang'o ma winjo bed ni gemo nikech koro piny osechopo kama chopo watieko winjo yes gi secondary nyisa ni sauru penja ni kendo ang'o ma koro serikal jopiny winjo bed ni geno nikech koro jomoko waneno ni ok otimo maber kata iwacho ni nitiere moko motimo maber inyalo migi 7 ewi 10 moko inyalo migi 5 ewi 10 4 ewi 10 kamano kaluwore gima ang'o ma in iwuon iwacho ni sani ka koro wadhi mbele serikal winjo bed ni timo mondo jopiny omed bedo gi geno kama wadhiye mondo wager pinywa ni motegno wach mar corruption onego dwok piny onego tieki kabisa tewi mano ji bendo ikere magolo suru piny igero go suru ok ger gi communism mar failed professionals kabuka kama tiyo ge ng'anyo wachachiel an gima anyalo wacho ni e serikal masani mwaluongo ni serikal malach ok nyal konyo japiny moro amora ni mondo wan kaka jok mohero Kenya ka mondo wawuog oko walerna jopiny ni serikal ni ok en beyond reform. Serikal ni kokolwar to chandruok gachiedh nade ema biro betie piny ka. Aya, nyakora Ramogi watieko. Nyinge en George Batti, lobu kangesa kachiel kod wakili Canon Ambrose Weda. Gin bed mikete Ramogi TV, oriti masani. Manone ratil. Make it happen right now, not yeah.
zangu. Leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml quick choice milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab home baking flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters fresh fry cooking oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya basmati rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European